Irokomanenya aliabich Ramogi bende mano ema kelowa e twak wa makawuono mane wasingo mar bedo kod jalony e weche mag arita mano Charles Owino kotenore koda weche mabende koro luoro tho mar kata nek mar jaod bura makasi Paul Ong'ondo Were. Adwani mondo mi wadhi mana mapiyo piyo mane e wang' gima okelowa nikech gima koro tudo jarit kachiel koda jariembo mar Ong'ondo Were kod weche mag nek mage na moko kuom achije mabende omaki. Penjo bedo niya, chenro mar yiero jorit mag jodito mag sirikal chakore kanye to ng'ama time? Erokamano. E wach mar jorit ahinya inwang'o ka ng'ato wuon yiero ng'ama odwaro ni mondo orite. Odhi okwayo, ondiko barua, to kwayo nodwaro ni ng'ama kama mondo orite. Ka en jatich mar obila. To gima timore maduong' en ni sani, e seche ma sani nwang'o ka wan gi Department mar Administration Police ma sana chiwo joma rito jotelo. Ndalo moko ne wakawo nyaka joma wuok e Department mar Police miluongo ni General Service Unit ma wan gi belief ni training margi omiyo gi teko mar skill mar bedo maber mogik. Kata kineno ker, irito ker kod officers mowuok kitengo mar General Service Unit ahinya the rec company. But githin, ok ging'eny to gin gi tije mang'eny. Koro waneno ni seche moko inwang'o ka ing'iyo ni risk mar members of parliament ng'enyne inwang'o kok ng'eny ahinya. Omiyo those special teams ok migi. Iwacho ni history mokwongo ne nitie jaod bura ma Mwingi mane Kalonzo Musyoka okawo kare. Noneg obila actually mar Kanga mane gikosanago ka en yo dala kuno. Mane ndalo manochak koro miyo jo members mag parliament, MPs, jorit. And ahinya ng'ato kwayo ng'ama odwaro. Okay, sami kwayo ng'ama idwaro nyiso ni en ng'ama